wakili Charles Midenga akenda maki karkanye mana kama osenga mochope cha chak gi yuki duogo e NADCO ka osangi chak gi NADCO ritude ane gi yuka mentiere ochopo nade ma wachopo kama koro waneno twak ma unego tere od bura pek mar ngima Uganda ok dhi lose. Tom duku nyena sebedo kode mang'eny to kawuono to kisungu thoth ahinya. Dayo moro mani siaya lu ni tingwangi osepenja gobo ng'eyo angeka gaki kiliera. Koro kibire NADCO en kwiri. Ing'eni laktar kadwa yangi to keto ni kwiri ma mondo inindi. Koro nyalo yangi mos. NADCO en gimolongo mani anesthesia. NADCO it is neither here nor there, onge gima okonyo. Ami example ranyisi achiel. King'iyo NADCO report wacho ni nitiere duol ma iyiero jok miluongo ni commissioners mag IEBC. Iluongo ni IEBC select panel. NADCO wacho ni gino itimo gi ker to gi moluor Raila Odinga. Sani do nosewacho ni nitiere IEBC select panel manose chuogi kata kapok NADCO notimore. Dono isogi ni gidhi mbele. Koro kata NADCO opuodhi kata ok opuodhi onge gima nyalo konyo. Penjo maduong' ni NADCO kaka nolose ni be nokonyo ng'ur mane Uganda nigo kapok notime. Niwacho weche mani nengo gik moko ni malo be gidok chien. Onge gima odok chien. Mafuta ma dok chien to gitero malo. Bech mafuta no dok chien to EPRA nyoro no jako duoke malo. Ite gimolongo ni Petroleum Regulatory Levy. King'iyo osuru mar petrol gino chiko. Koro wan gi mang'eny excise duty, VAT, railways levy, Kenya Roads Board benitie ka. Achiel kuom gen Petroleum Regulatory Levy. Tiende niya pesa ni dhiye e Kenya Roads Board los konyo gi administrative cost pile ka pile. Ne gimede kuom iluongo ni atamalo 0.25 to 0.75 gimede didek. Iwinjo? Mana achiel kuom gino ni cost of living. Mar ariyo, nitiere gik moko kanyo ma NADCO wacho ni onego bed ni wadhi e referendum. Seche ma koro wadhi e referendum to wadhi tiyo gi sendi onge gima okonyo. Koro emomiyo anyise ni an anyalo tude gi weche mag AU. Iwinjo? Gini kano osewuok to ni nyalo neno kata mana agombo nosewacho ni en ok odog e ndara. Iwinjo? Wacho ni en ok odog e ndara. Magara sani ibuoga ni wanyalo dok to ok onyal dok. But here ineni siasa ma Ruto goyo en siasa mamalo ma kok in careful tinyalo lal. Kidwa mako gweno tidiro ne iketo tar gi kede kanyo. Tidiro oduma to chamo to kodonjo tar tiywayo ni to ume. Kisedonje e kom mar AUC machakore kes faki ma Chad osedhi 2 times ariyo. Higni 4 to gigina ne to kinyal dok mbele. Rumo February mabiro 2025. Raila kodonjo kanyo tiende ni tam ne dhi rumo 2028. To kinyal donjo ni to igwe tao to ichaki duogo kae. Seche midhi kacha to kuyiene ng'ur piny moro amora e Afrika. Koro idere kaka inyalo gwe tao tibiro ti expect ni chako campaign gi Ruto tiro 2027. Seche ma timo kama tibani Kalonzo tole. Kine mionge ni. To jo siasa gi be let me tell you onge gi loyalty